Rose Okinda. Kawachako eni tendiruok makedo ratich oganda e pachoka mano Kenya National Commission on Human Rights oyango ni yiero ma adundo manyobagi pachoka ne ok otime yo maler. Ma kalore nitiere kuonde moko mani luto ombulu mano tam gi donjo marang ka chenro mar luto ombulu ne timo. Kuom mano gidwaro mondo duol matayo yiero e pachoka mano IEBC otime chiegni gi apisas mag piny owacho e yiero maduong' mar 2027. Duol mar KNHCR bende owacho nitiere ji adek mano wito ngimagi e kinde yiero no, ka ji ariyo nowito ngimagi Kaspol to jal machielo nowito ngimane e gwenge ma Kabuchai. The commission monitored these by-elections, 2 tallying centers, Chicago Primary School in Mbeere North and Mumboni Northward. They were kept out of those tallying centers, and therefore we cannot make a decision on whether the elections were free and fair because we were denied entry. Gin mana jo apisa kende mane tamo wadonjo nikech mtokni wa gin mtokni mag sirikal. Ne nitiere kata jo piny mane dino yo mondo kik jo sirikal donji. Jo IEBC nitie kaka onego giti mondo jo apisa jo sirikal gi jo piny ong'eni jo sirikal koka wan jo Kenya National Commission on Human Rights wantiere gi tich mar monitor by elections. Waneno ka itiyo gi jonjorego ma gin very violent, gi intimidate ji, gi harass ji, nitiere bribery, ng'eyo open bribery ma tamo kata ji mondo odhi ogo kura. Nitiere kuonde mane wadhie ma youth nok dhi kata go kura nikech ka gidhi ne giluor ni ibro kawgi ni gimbe gin jonjorego.